Chunya oluoro Nyasaye e kinde machal gi ma. Bende agoyone erokamano nikech omiya otimona kawuono oyuda ka ayudora ka ngima ka e TV mar Lolwe. Yiena walem. Wagoni erokamano Nyasaye ma Nyasachwa e remo mane ochwer e msalaba Kalvari, in in gi teko duto Ruodhwa. Eri wan ka tinende ni Baba, nyingi mosiko mondo oyud duong'. Isechiwowa mondo wagol wach ma Roho Maler omiyowa ne jogi Nyasaye. Jehova Nyasaye manyalo gik moko duto, itimie ono, itimie maber. Amiyo nyingi duong' Nyasacha nikech in mantie. Teko gi nyalo gi duong' gi loch nie lweti e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. Yiena wasom kodi mwa mar wuok 15 ochiko nyaka 10 wacho niya, Nyasaye biro konya kodi kaeto asomo Ezekiel 37. Nyasaye biro konya kodi mondo iwinja. An be ang'eyo ni Nyasaye ang' nokonywa kodi mondo wawinjre. Nikech ka ok wawinjore to onge gima wadhi leme. To ka wawinjore waduto to nitie wach mwadhi leme. We asom kodi. Jasikwa nowacho niya, Analawgi mi ajukgi, anape mwandugi, kendo anayak gimoro amora ma adwaro. Anawuodh ligangla, kendo anatiekgi gi tekona. To in, A Ruoth Nyasaye, nikudho muya achiel kende mi nam noimogi. Ne ginimo kaka nyinyo e apaka madongo. Achako asomo Ezekiel 37 wacho niya, Ne awinjo ka teko Ruoth Nyasaye ni kuoma, mi roho mare noting'a motera e holo kama choke opong'o. Ne omiyo awuotho e holo duto e kind chokego, mi aneno ka ging'eny ahinya, kendo gitwo kurururu. Eka nopenja niya, Wuod dhano, bende chokegi dichak lokre ji mangima kendo? An to ne adwoke ni, Ruoth Nyasaye, in kendi ema inyalo ng'eyo wachno. Apako Nyasaye. Erokamano Ruodhwa isemiyowa mumbe ariyo, an an ka, adong'ni. Tichni ema adwa nati. Iler wechegi ne oganda mondo owinji. Ikel lokruok Nyasaye, ikel miwafu, ikel gik mabeyo, itim hono. Imigi winjo malach e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. Adwaro mondo awuo kuom gima iluongo ni chogo motwo ma bende aseyalo gi kinda lakini kawuono to apani roho dhi kele e yo mopogore. Mumb Nyasaye wacho ni ka teko Ruoth Nyasaye Ne awinjo ka teko Ruoth Nyasaye ni kuoma, mi Roho mare oting'a motera e holo kama choke opong'o. Ne omiyo awuotho e holo duto e kind chokego, mi aneno ka ging'eny ahinya kendo gitwo kururu. Eka nopenja niya, Wuod dhano, bende chokegi dichak lokre ji mangima kendo? An to nadwoke niya, Ruoth Nyasaye, in kendi ema inyalo ng'eyo wachno. Apako duong' mar Nyasaye. Muma wacho roho maler nopong'o Ezekiel. Andika wacho ni noting'e, roho ting'e. Kare roho maler nyalo ting'o ng'ato. Ma kata kidhi e tem to roho ting'i magoli kanyo. Kata idhi e ajali, roho ting'i magoli kanyo. Kona ng'ato chomi gi gimoro, roho ting'i magoli kanyo. Roho noting'e motere e holo. Holo en bugo. Notere e holo kama choke motwo nitie. Eka Roho nochune mondo onyon chokegi kowuotho e wi chogo. Kata kawuono, ratego biro wuotho e choke mosechami. Kata kawuono, e chandruogni mag choke motwo, Yesu nitie, obiro wuothe. Ndiko wacho ni eka nowuotho e kind chokegi. Mi sama nowuotho e kind chokegi, To andika mar Nyasaye wacho ni noneno ka koro to gituo ma gibedo kururu kururu. Kururu en gima koro ok chak tuo kendo, tuo mogik. Ma koro gipogore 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 kidienje kidienje. Wach momiyo asomo muma ni en wach achiel kende. Ing'e ni nyaka kama ibedeno nitie chogo manyalo tuo kuomi adier. Ma chwo weteni ma nisomogo tiyo mager udi manyombi mayud promotion in ichung' achung'a kanyo ichung' achung'a nikech chogo tuo. Onge teko manyalo miyi tich. Chogo tuo. Winji. Inyalo bet ni ne onyuoli gi nyiri ma mbeseni mane osedhi tedo monyuol. Ma kawuono nyithindgi somo, in pok idhi tedo, nyathi bi onge go. Ang'o matimore? Chogo otwo kururu kuomi. To Muma wacho ni Roho Maler noting'o Ezekiel. Koro kete mondo owuothi e chokego. Wan ka kod Yesu manwar. Wan ka kod nyakwar Jesse. Wan ka kod simba ka Yuda. Wan ka gi koth joka Daudi. Wan ka kod Yesu Ruodhwa. An ka kod nyakwar Obed. Ibiro neno kobiro wuotho e chokego sani. Nikech en gi teko mar wuotho e chogo. Chogo moro amora mosetwo kurr. Yesu Kristo nigi teko mar wuotho e chokego. Sa oromo rabi biro wuotho. Ang'eye gi teko mang'eny mowuothogo. Yande owuotho ndalo moko nowuotho e wi pi mobwogo Petro ma Petro koni japuonj ka en in to luonga mondo awuothi. Nitie kama ka Yesu owuothe to kata in ibiro wuotho sani. Ang' obwogo jopuonjre ne kowuotho e wi pi ka ng'a wuotho e wi lo motwo ma giluonge ni Satan. Kawuono Yesu biro wuotho e choke motwo kuomi. Ibiro chake nying moro. Wan goganda moko motiyo kendo lemo maber kata kamano dala kanyo chako nogero kwamo onge kaka ogo dala dala otamore jochiende mag dalagi mag choke motwo kurr mag misiko maduoko ji chien otwo kuome kururu kururu kaka dala ni gore onge. Simba Kayuda ang' nowuoth sani, biro winje. Biro winjo ajabuno gi teko maduong'. Biro winjo manwarno gi gik madongo motimo. An nowuotho kuoma kasedhi e piny jomotho. Nyona matek moduogo ngimana. Wuon apako nyinge. An nowuotho kuoma ka jogo biro mondo otieka ma joga motieko. Nitie kama ka Yesu owuothe to nyisore ni jatelo osewuotho kanyo. To ma momiyo yale ka jachir ni ang' nowuoth matek. Obiro nyono, obiro wuoyo gik moko te. Obiro golo choke motwo. Nowuotho. Sana to wuothoga. Ojamanyoga. E ndalo moko, ka lweny omoko e piny Jo-Israel, ka gin e piny Misri, lweny oromogi. Farao dagi kuomgi. Sama rabi nodhi mowuotho gi tiende mokoni kawuono otieno ni otieno ngima ang' naor malaika. Dhoot ka dhoot moketie remo, malaika ma janek biro neko otieno tulu. Dhoot ka dhoot moketie remo, mano biro kalo nikech an kanyo. Ajabu jaler ka ni kamoro, to kata tho mobiro to dalano okalo akala nikech Yesu ni kanyo. Kata chuny oluche kod wagumbini emobiro to kalo dalano ok donjie nikech Yesu rabi ni kanyo. Jal manyalo wuotho e wi pi, jal manyalo wuotho e wi choke motwo. Mano Yesu Kristo. Kama Yesu wuothe maber, anyiera ema rumo. Gik ma nyocha timore e dalani ema rumo. Ka Yesu nyono piny maber, to achaya ema rumo. Ne, ka Yesu onyono piny maber, to ura kod neko, gi chode gi njaga gi kong'o rumo. Obiro nyono piny. Ndiko wacho ni Roho Maler noting'o Ezekiel motere e holo mar choke. Eka nochako wuotho, Roho chune mondo owuothi. Kawuono Yesu biro wuotho e dalani kanyo, ibiro yie. Kawuono ajabu dwa wuotho e odi kanyo. Ajabu dwa wuotho kuom kothi ma jachien riembogo. Ne, osiepwa dwa wuotho e ringri mojony sani. Eka nopenja ni wuod dhano, be iparo ni chokegi nyalo lokore ji mangima kendo? To Yesu kone ni mm, mm, Ezekiel kone ni mm, mm. A Nyasaye, in ema ing'eyo. Achopo kama adwa wacho ni e wach maduong'. Ikri Idhi neno gima timore ni sani, ang'eyo jal mawuoyo kuome. Yaani ikri, biro winjo ka giwuok achiel achiel. Biro winjo ka gigo koko matek. Ibiro winjo ka giridore giringo. Ibiro winjo ka ngimani lokore bedo ngima machielo. Ibiro winjo ka kothi koro gik mabeyo matimore negi. Awacho ni winji, wach madwa wachoni ni. Ikri nikech gima nyo okwamono dhi wuok sani. Eka nopenja niya, Wuod dhano, bende chokegi dichak lokre ji mangima kendo? Dwoko ni, A Jehova, in eming'eyo. Agik kama ber. Agik kama dhi pudho gik maricho manie dalani nyaka yedhe manye opidhi te. Nyaka sasia manye or kama gikeni ema koro dhi golo gigo te. Nyaka chunje mag jin mawuotho ni e tado pile. Nyaka gik modak e dendi miwinjo ka nyono dendi tikiagi. Isedhi e osiptal to onge dwoko. Kawuono dwoko ni kuom Yesu Simba. Anto ne adwoke niya, Ruoth Nyasaye, in kendi ema inyalo ng'eyo wachno. E wach ka wach ma koro chandi sani, back to the sender. Wan kod Nyasaye ma koro sani ting' te, ting' te. Ezekiel kone ni winjo japuonj Nyasaye, an akia ma wach ma in eming'eyo ka de gichak gilokre ji kendo kata gitwo kururu kama. Koro nitie weche moko ma wechandorigo nyiso anyuola. Nitie weche moko ma wechandorigo nyiso osiepe. Ne, nitie weche moko ma wechandorigo nyiso nyimini ni goweteni. Bende nitie wach ma koro ok inyis kata jaodi. Wach ochopo e kona. Isewuoyo to onge dwoko. Sa oromo. Ezekiel wacho ni winjo. In kendi ema ing'eyo. Dwoko ni e lwet Jehova sani. An ba winjo ka dwokono ni kuom Ruodhwa. Dwokono ni kuom jachwech kawuono. Ratego dwa kelo dwoko. Apenji wuod dhano, be iparo ni choke motwo kururugi de chak lok bed mangima malokre ji kendo? Nooyo Ruoth. An akia in ema ing'e wachno. Okay. Wach mar chokeni moserami, chomgo wuon lweny. Mano Jehova. Kone ni Ruoth ing'eyo gimomiyo chokegi rama. Ruoth ing'eyo gimomiyo wuoda nyombo to monde dhi pile. Ruoth ing'eyo gimomiyo an an gi pressure 24/7. Ruoth ing'eyo gimomiyo lopa ni imaya. Nyasaye ing'eyo gimomiyo pok anyuol. Ezekiel kone ni a a mano misigo mapek moewa misigo ni aduogoni in eming'eyo kata de gilokre ji kendo ibende iseywak gi lala Osewuondi gi mo ming'iewo e supermarket ing'iewo salad tiolo e chupni tiusoni ni mano e mo ma kiwirorigo kikuoyo mbe iwire e pat wang'i mbele ka to gimoro amora midwaro iyudo to mono inyiewe e kanisa tinyiewe gi pesa mang'eny an ka mondo awachni ni nitiere jadwoko ok mo ne nitie jadwoko ok wach ma ng'ato nyisi wache e owuotho e kind choke Oyudo ka chokegi otwo kururu. Ipenje ni bende gilokre ji. Odwoko wach ne wuon wach. Okono ooyo. Adhana adhana, ok ang'eyo. Ma mari in ema ing'eyo kata de gichak gilokre ji kendo. An ka kinde machal gi ma, ka Roho Maler opong'a mondo awachni, Wan gi dwoko mana ma Jehova ma kelo. Ang'o mineno ka timore? Urano chomgo Nyasaye sani. Ezekiel kone ne a a in ema ing'eyo. Sani adwaro ni ter wach ne wuon wach sani, ter wach ne wuon wach. Nikech Yesu tero nyono chokego. Ratego osechako tiyo. Orito mondo iwuo. Orito mondo iwach wach owinji. Osiepwa thuon Kameri ochielo notho. Jal mane onindo e liel adek. Chieng' mar adek owuok koni koro teko e polo gi piny osemiya tekone ema diro kuomi sani, teko man kuom nying Yesu Kristo, teko mane ochiergo moloyo go tho. Ma Muma mar Jo-Efeso wacho ni teko matiyo kuomwa e teko ma Nyasaye notiyogo kochiero Yesu ogolo e dier joma otho mokete bat korachwich mare. Wuono tekono dhi tiyo nikech ajabu nyono, nyono choke motwo sani. Obed duka manye yawo to ok dhi. Ajabu wuotho e dukano sano onyono choke motwo. Obed puodho manye ipuro to ok dhi. Ajabu nyono puodhono sani choke motwo wuok. Obed dhako manye inyuomo to nyuol onge. Inyono iye sani obiro nyuol. Awacho ni obed nyako mane inyuomo to onge gi kwe usiku ywaru. Kawuono ajabu nyono kendno. Dagna ajabu nyono. Roho Maler noting'a motera e holo kama choke motwo nitie, mi nawuotho e chokego mayudo ka gitwo kururu. Mari mane motwono maditam Yesu Kristo? Marino mane miseywago gi kinda maditam Wuod Nyasaye achiel kende? Mari no mane mawacho ni Nyasaye nohero piny ahinya nyaka nochiwo Yesu ma miderma wuode achiel. Wuoyi manowalno ema kelo sani. Onge gima chung' e nyim Yesu ratego matama jabu timo. Apenji ni mari no mane? En ich mosetowo mogik e kiwango mane? Ok mana an man kani ema chieng' moro alemo ne dhako moro Kitengela. Ka en odhi e period chakre chak achiel nyaka tarik achiel oonge kwe. Moro mar dhako gi dichuo be koro onge go nikech onge kaka otim. Dichuo be koro kuot nikech okia ni dhako ni tuo gigi to oneno koro okia kaka otim. To wang' dhako ni odhi e osiptal to kone ni mifuko tow. Nyaka yang'e magol mifuko modong' ka dichuo. To gona sime okona adwari oda. Eka naidho mtoka mondo adhi ode. Ne nitie chogo motwo to kururu to ka Yesu onyone ma jawar onyone maber to biro lokore ji kendo. Eka ka chope ode to timona okona okona wadhi gi chi pastor to riembo chi pastor koni ok adwari adwaro madhe kende. To waloro dhoot to chako timona koni i gima yot ni ema chandi ok yang'i ofuku be ok gol be ok idong' ka dichuo inyuol kendo. Akoni go chongi piny. Wach mayom, asipo asach. Yani kama Yesu nitie, gik mayot, gik matek bedo gik mayot. Ang'o miwinjo sani? Nitie teko nying Yesu ja Nazareth. Kana aketo lweta wiye. Kochung' malo to koni sama ne akete lwetano, owinjo ka gimoro okuome mang'ich, pi moro owuok e lweta mang'ich, kwe moro mar yamo. Mano roho. Sama roho wuotho, roho nyalo tiyo gik madongo. To kochung' to ochung' kare mochok. Ma nyaka pala mane idwa dhi yang'e nofuko tow. Mano nomiyo awacho ni kare dakteche moko onge gima gisomo nikech owacho ni dakteche nofuko tow to kare mana Satan. Eh, daktari no bende ber. Samoro noneno nofuko tow nikech jachien oloko gicha mondo ja daktari one nofuko tow nikech nyuol dhako cha ema jachien ne ok dwar. Koro odwaro mondo yang'e mondo lore nikech koro ok odwar nyuol mar dhakoni. Apako duong' mar Nyasaye. Eka mama ni remo norumo. Eka mama ni nochako mako ich ochako nyuol. Yani nitie chogo ma ka Yesu onyono maber. Mm. Kata nosemiyi ndalo moko ni mano to kata nwapim gi mar ng'ane, ng'ane be ne chalo kama ne ok ochomo kuro. Eh, mano ne ng'ane cha. To ma to in, Yesu nitie mawuotho e wi choke motwo. Apenji wuod dhano, be iparo ni chokegi dichak lokre ji mangima mawuoth kendo? An to adwoke ni Ruoth ooyo, mago nie lweti in ema ing'eyo. Wach mosewach kuomi we chandi, kendo kilemo we lamo gima osewach kuomi. Nitiere jal mong'eyo wach. Nyise, Ruoth awera lweti in ema ing'eyo. Gino asedwaro gi lala in ema ing'eyo. Promotion ni nie lweti in ema ing'eyo. Nyasaye tich masemanyo ni in ema ing'eyo. Wakora mosechama ni miya tich ok miyagi in ema ing'eyo. Owakone ni winjo Ruoth in ema ing'eyo. Kata ginyalo bedo dhano kendo ing'eyo. Adwa ni mi Nyasaye pek mar wachnino. Kone ni in ema ing'eyo. Nyasaye in ema ing'eyo. Ruoth in ema ing'eyo. Awera lweti in ema ing'eyo. Lavata glory. Nyasaye dwa ng'e wachnino sani. Obed madalau ma ji nosendiko nyaka e kor konga. Ni maka ng'ane titimogo kama. Kawuono Ruoth oseng'eyo. Yesu nyono gigo te nyaka konga mane ondikigo biro rucho. Kata giduong'o ni ga dhoot. Jawar wuotho kuomgi sani. Koda gitimo kodi richo gotieno. Jawar wuotho kuomgi sani. Koda gitimo ni gik magalagala. Yesu wuotho sani ewi choke motwo. Akia chogo madalau. Akia chogo madalau moketi in mon weya weya mon weya weya ni. Mano chogo motwo. Yesu oikore dwa wuotho e chokego sani. Muma wacho ni jasikwa nowacho ni analawgi machukgi, anape mwandugi kendo anayak gimoro amora ma adwaro. Anawuodh liganglana kendo anawuodh ligangla kendo anatiekgi gi tekona. To in, A Ruoth Nyasaye, nikudho muya achiel kende, mi nam noimogi. Ne ginimo ka nyinyo e apaka maduong'. Loko machon to wacho ni ne gilwar e nam ka kidi. Jasigu ma wuoyo kuome mar chogo motwo cha onyalo lawi ma kata nyako nyako ma jaber mosomo matiyo to lawi ma kidhi e tich to tich ok iti nikech idung' maiti. Muma wacho ne giwacho ni gibiro lawi. Ginyalo lawi ma kata nyako ma jaber modhi tedo to chuori ni ok ine nikech gilawo bang'i. Ne gilawo giwacho ni gibiro lawo bang'wa. Ginyalo lawo bang'i ma kar kendo nyako tikendo wuoyi wadu. Gigo nyalo lawo bang'i ma kar dhi ka tedo tinyuomo nyako wadu. Nitiere choke motwo manyalo lawo bang' ng'ato. To ma emomiyo Yesu ora ka mondo awachni ni nitiere teko kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Yesu timo madongo ma piny neno. Abiro mondo akoni, abiro mondo achoki wuoth. Wan kod teko mar Yesu ja-Nazareth. Obiro wuotho e choke motwo mosesandi koda wasigu go oselawi mowuodho ligangla mondo opeyi. To Yesu nigi teko. An bende aluongi bir Yesu, bir Yesu, bir Yesu. Mondo wasigu moselawi mokelo liganglago tekogi mondo orum. Muma wacho ni to in Ruoth Nyasaye ni niumogi e nam ka kidi mane itiekogi ma gilal e nywe. Sa oromo mondo Nyasaye onyumgi e nam. Choke motwo Yesu wuotho kuomgi. To wasikwa malawowa to Nyasaye dwa luto e nam sani. Ibiro nyumgi kaka kidi. Gibed anyuolani mane otho mochier to chieni. Ibiro nyumgi e nam ka kidi. Gibed migogo mane otho ka tedo. Ne ok onyuolo dino iyi sani. Ibiro dirgi e nam ka kidi. Uber kijana moro mane otho misumba. Kamoro ma yande tim nende mane kabuoch cha. To luwo bang'i. Ibiro nyumgi e nam ka kidi. Mawacho ni in a Jehova. Ing'e ni joma lawo ji gi gin ginyalo lawi makata idho mtoka ibiro Nairobi joma lawo ji go lawi lawo nikech en ok ochul mitoka. Ginyalo lawo bang'i makata idhi ei nam Mombasa to gibiro mana luwo bang'i nikech gin gima ogeng'o negi yo onge. To ma momiyo ineno ka ng'ato nyocha tiyo tich maber to wiye wilore ochako wuotho gi tiende nono kae to ogonyore duk nikech jok olawe koro peyo mwandu. To ma be momiyo ineno ka ng'ato nyocha wuotho kama ber odak maber mochamo msara maber to tich rumo aruma kigafla nikech jok oluwe koro peyo mwandu. To ma emomiyo ineno ka dhako moro nyodak maber gi chuore chunje koluwe moweyo chuore to chunje go oluwo nyaka chuore moweye. To Muma wacho ni in Ruoth Jehova Nyasaye ne kudho muya achiel kende achiel kama much Nyasaye modwa kudho sani. Nyasachwa dwa kudho muche. Much Jehova modwa kudho sani. Muma wacho ni nokudho muya achiel kende to muya achielno nomiyo nyumogi e nam ka kidi. Ere dhako moro mosewuodh ligangla ilawo? Ere dichuo moro moselaw mope gigene moma? Ere nyako moro moselaw ma kata noyud wuoyi to giwinjore to ok gikawre? Ere wuoyi moro ma ywak no uyudo nyiri to dhi adhiya makoso kia? Awacho ni ere ng'ato mawacho ni Jehova koro osewuonde momaye pesa pile? Koparo ni koko luwo yo makare. Ondike muma mar ngeche ni yo ma ng'ato paro ni ber nyalo mana tere tho. Ere dala moro mokwamo modiwo molewo? Ere kijana moro sani? Ayude jaduong' moro maywak gi pi wang'e mawacho ni miech owadwa mbesena oyomba, miechgi dhi maber to an marana ni otamo wang'a. Wan kod ajabu jaler mawacho ni a Jehova ne kudho muya achiel kende milal kodgi e nam ka kidi. Sa koro romo mondo Nyasacha okudhie muya achiel kende kama, muya achiel kende mondo lalgo gi wasiki. Nyasaye dwa kudho muya achiel kende mondo otimie ono moro. Odwa kudho muya achiel kende mondo yaw iyi manyo olorore. Odwa kudho muya achiel kende mondo omiyi tich manyo onge. Odwa kudho muya achiel kende mondo omiyi ot mane otami gero yor ono. Odwa kudho muya achiel kende mondo chunje maricho wuogi. Odwa kudho muya achiel kende mondo otiek dhier ma dalau, to mana kokalo kuomi. A Jehova, ne kudho muya achiel kende, muya achiel kende, muya achiel. Jogo jolawga ji, jogo jolu ji, gijamaga ji, gijape mwandu ji, ma tekogi ok odhiye. Amiyo nying Kristo duong'. Ere ng'ato e dier chokruok maduong'ni mawacho ni ka Nyasaye nyalo kudho muya achiel to lal gi wasika, abiro. Ere ng'ato e dier chokruogni mawacho ni adier ka Jehova okudho muya achiel to iya motow biro bedo ich. Ng'at machielo wacho niya, ka Jehova nyalo kudho muya achiel ne tuoche mag choke gi sickle cell kaachiel kod pressure kaachiel kod tuoche mag sukari, to ka Jehova nyalo kudho muya achiel to tuoche gi dhi. To ayie kuom Nyasaye no sani osechama gi kinda, osewuonda gi kinda. Kawuono adwaro Nyasaye manyalo kudho muya achiel kende. Master, muya achiel to nyimo onimo wasikwa. Wasigu go joluj ga ji, gijalu ji. Ezekiel dwoke na hapana, in eming'eyo. Adwa ni wene Nyasaye tich oti sani. Nikech awinjo ka sa oromo, Nyasache osechako tich. Awinjo ka Nyasache osechako sekni. Okone Daudi ka Jesse ni kik ichom gi tir. Bigi yo ka ng'egi. To kiwinjo ka mutni mag yien, mutni ka mutni mag ji. Ting'e ni an Jehova asetelo mbele. Aba winjo mutni mar Jehova. Osechako mutni chandruogi. Osechako mutni kori mathong'no. Awinjo kosechako mutni e wang'i marami. Osechako mutni onding'ino. Jehova mutni matek. E dhier ma dala uno mutnie. Nokone Daudi ka Jesse ni kik ital mbalagi. Kuong iwinj mutni mag yien ka mutni mag ji. Ting'e maber ni an Jehova asetelo mbele. An ka mondo awachni chandruogno orumo nikech Ruoth osetelo mbele. Chandruogno orumo nikech Ruoth osetelo mbele. Kata ne giselawi ma kama nitie nyoriembi, Jehova osebiro mondo otim gimoro ma ono kokalo kuom nying Yesu Kristo. Yesu wacho ni gimoro amora ma wakwaye nyinge obiro timo mondo nyinge oyud duong' kuom, kuom mondo nying Wuoro oyud duong' kuome. Ang'o midwaro? Awinjo ka nitie teko moro. Awinjo ka teko moro nitie nyim Nyasaye ka. Awinjo ka nitie teko moro ma Nyasacha dwa timo sani. Haleluya. Haleluya. Ere dhakono ma iye osechandono? Ket lweti e iyi sani. Ere jal ma, ma presa keto wiye bare to wang'e dwa mukoreno? Mak kanyo. Awacho niya, be nitie ng'ato madwa gedo? Yiena lweti e lo. Be nitiere ng'ato madwa tich? Otasino ni kure? Koonge to ket lweti e chunyi. Nikech awinjo teko moro ka Ruoth dwa timo. Yesu osechako nyono choke motwo. Jawar wuotho ei holono. Onyonogi achiel kachiel. Yesu timo gimoro. Awinjo osiepna wuod Mary osebiro nyakwar Jesse. Osiepwa Simba Kayuda no. Koth joka Daudi no. Otiyo sani achiel kende. Muma wacho ni en achiel nyoro tinende ok olokre. En e jal ma piny no Yesu Nyasaye nogolo. Ka piny odiwo kendo kwamo. Mano e jal mane oyier e kind chwo. Yesu namor kode. Asenene kod wang'a. Obed e tho mokunyo dalani. Kawuono nitie teko kuom Yesu ja Nazareth. Jal mane ochier moloyo tho. Teko ni kuome sani. Awinjo ka gimoro dwa timore sani. Ang'o miwinjo, ang'o miwinjo, ang'o miwinjo, ang'o miwinjo? Teko Yesu ni ka. Teko Yesu ni ka. Teko Yesu ni ka. Owuotho e chokego, owuotho e chokego. Ero owuotho, owuotho. Obiro golo, obiro golo, obiro golo kuong'no. Obiro tieko tekono. Apako duong'no. Walemo kodi. Wamiyo nyingi duong' ratego. Osana Ruodh Muma. Nikelo roho mowuotho e choke motwo. Ma kiwuoyo kod Ezekiel to penje ni bende de gilokre ji to koni a ah, in ema ing'eyo. Wachiwo wechegi in ema ing'eyo. Giwacho ni gibiro lawa ma giwuodh ligangla. Sama ne kudho muya achiel to pi noimogi. Imgi sani kiwuok kod gik mabeyo. Asemiyo nyingi duong' nikech in mantie. Studio mar Lolwe ni nie lweti. A Nyasaye maratego. Pare joyalo man ka, pare jotich matiyo ka, ipare jatelo man ka, ipare wuon studio dadi, iyamba piny studio ni. Wabemo wan ka, wachiwore lweti Ruoth. Ema idwaro ni mondo otimre. Alami ka yie kuom nying mosiko, nying moloyo nying duto, nying Yesu ja Nazareth. Hallelujah. Amen. Nyasaye mondo ogwedhi. An ma wuoyo kodi. An Bishop Nerea Mbewa. Mowuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Aa Karachuonyo Kauma, an chi Karachuonyo Kauma School Kandiege. Anyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenye School. Anyar jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. Mama Obeya waseiko ma Nyasembo. Adong' gi Yesu kende maberna. Nyasaye ogwedhi, waneno gik madongo ma Nyasachwa timo. Arwaki e kanisawa mar Hope. Kaw namba na wach moro amora wabiro tudore. Mondo Nyasacha otimni gik maneno kotimo ne ji. Otimni gik ma otimona nikech en mantie, en onge ubaguzi, ok ochandre. Nyasaye ogwedhi. 0720 40 39 13. Nyasacha ogwedhi e remb Yesu ja Nazareth.